eni mswada kobiro kodonjo assembly kacha to giwacha yes. Ingo gimarach e country ni governors mang'eny gidwa gilokwa MCAs jo yes. To inyo katibo kwach kamano. Chik devolution and one kaka MCAs wa contribute nikech one representatives mar jopiny to watim oversight mondo gini otimre maber, lakini gin koro gidwa loke mondo obed en kata company margi kata en odgi. Koro gima gidwaro to wan kaka MCAs wawacho ni yes. Gima nyalo reso MCAs e gini en mana autonomy mar assemblies. Ka assemblies wanyalo bedo gi autonomy ni assembly wanyalo control gik moko kiwan. Nikech kaka sani nitie ing'eyo nyaka wari lion executive. To mbele kachana ng'isi ni executive gen ga gi achaya. To be gini in interest. Kuro ineno ka gini oknyal dhi maber. So the only thing that akwayo MCAs mar Kenya ni mondo wa fight assemblies gi bedo autonomous. To ka wanyalo yudo autonomy mar assemblies, then oversight marwa wabro timo maber kabisa nikech wadhi bedo independent. To kochuno koro executive ginyiswa anything nikech anything ka wadwaro en side mar assembly, lakini neno sani budget en side cha. Koro executive bedo gi governors. To be ka governor to executive gidwari gibiro fieki kata onge development ma bro chopo e god ni. That is the problem. Mar ariyo en world development